Kawadhi mbele eni nonro yango ni e piny ngima kansa mano mamako nyithindo kansa mako nyithindo 400,000 higa ka higa e piny Kenya nyithindo 300 yudo kod kansa mana ka jafwambo marwa Simfros Okinda lero tuoni osekelo midhiero ne jonyuol ka ipachoka tuono podi medo jimbore e kind nyithindo. Wach ma tuo kansa en gima thoth jonyuol ok dwa winjo e ngimagi ahinya ka en gino manyalo mako nyithindegi. Kata kamano pachoka tuo mar kansa kuom nyithindo medo jimbore. Nonro yango ni e piny ngima kansa mako nyithindo 400,000 higa ka higa. E piny Kenya nyithindo 300 yudo kod kansa kata kamano thothgi rem ma ok ofweny. Nyithindo mathoth wito ngimagi ok nikech kansa ok thiedhre to nikech samoro tuo ifwenyo moleo kata rem bedo kod nyalo mar yudo thieth. Kawuono watu wako joked gi tuo kansa mag nyithindo 2, nyathi ma jahigni 6 to kod jahigni 51 mano yud kod kansa ka nyathi. Robert Marin noyud gi tuo kansa mar remo. I was diagnosed with non-Hodgkin's lymphoma, which is a cancer of the blood, at the age of 12 years, back in 1986. And amongst the treatment that was done was after the removal of the lymph node, which had developed under my right armpit, which led to the discovery of the cancer. I began treatment henceforth at Achiedhnade National Hospital, and I went chemotherapy, and I went radiotherapy. Murechop kama intiere ni benado sekale Achiedhnade modhuro. The chemos were very harsh on me, because I developed a lot of side effects. The radiotherapy as well. One of the side effects was loss of memory, loss of concentration. I started having an issue with my eyes. If you look directly into my eye, in the left eye, there's a cataract, something that's not very clear. The worst that happened at that time was going back to school, joining school, because the side effects, especially of the memory loss and the lack of concentration. When I got back to school, I was not being able to concentrate and I was missing so much. Kopogore kod kido mag kansa mag remo mathoro mako nyithindo matindo, kansa mar wang' bende oyero mako nyithindo. Ma Wayne kod min mare. Wayne sani osechango tok yude kod kansa mar wang' e stage mar 4. Alikuwa anasema tu macho inaumia na akakuwa akitritiwa like an infection. Until one day nika notice kuna something glowing in his eye, like a shiny thing. So nikakuwa concerned. Ndio nikaanza kutembea kwa mahospitali from one hospital to another. Paka dakika mwisho nikaambiwa the only hospital yenye inaweza jua shida ya mtoto ama iko na uwezo ama machine za kujua ni nini shida ya mtoto ni Kenyatta. Mana kaka Bernard Achiedhnade maduong' e kansa mag nyithindo kopogore gi nengo thieth enakweda e kindoganda. Hospitali nime notice inalipa especially the leukemia ama kansa zingine, lakini when it comes to retinoblastoma and I'm talking here nikijua tushaenda kwa ministry. Maybe tuseme kama for example my son unapata the eye ishakuwa kadogo juu asha grow. So unapata kila mtu kwa shule ana notice, walimu wa understand huyu mtoto lazima akae kwa madawa. Awa understand kwa nini mtoto wangu haoni blackboard vizuri. Watoto wengine hataki kucheza na watoto wengine sababu kukiwa najua hawezi toka nje, so inakuwa challenge. Kadobedo ni okenge mathoth osego e kedo gi tuo mar kansa, jolony wacho ni rem pod nitiere. Ber mondo wadoge chiemo machon. Kech ranyisi yangore ni chiemo masani gibedo gi a lot of oket gi either fertilizer mang'eny kaka gibedo produced. Kono ka ng'ato tiyo kode mang'eny to ka those chemicals mantiere chiemo ma nyasani miyo those cancer traits bedo mang'eny e del. Some of the things that are definitely known is a genetic component, that these children are born with a genetic predisposition to cancer already, even before they start life and before. So for children mainly we have genetic predisposition. Of course we have other environmental factors, but I think with us we need still a lot of research to be done in our area. So you find that a public facility has 100 patients on radiotherapy per day. This is too much, okay? So we just need to all help each other and the government to help us out. So mental issues are visible as training at that point, and that is where
we seek help, but we need to seek help from the very beginning. Ethuolo makalo poni jatuo no yudi tuo mar kansa mudho mandiwane kwako ngimane. Mak mana gi jomosedak kod tuo kansa kuom higni buora nyiso ni geno nitie kendo dong mana matin mondo sirikal ojiw kore maneno ni jotuo mag kansa oyudo thieth makare. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Liet pod medore ewi chung' mar jopuonje mag